Oya renyo kora mogi jwang kendo machiegni chenro mar mbako romo chako sani osekalo dakika 17 tok saa 3 mar okinyi mago seche mag Afrika ma ugwe kama kelo ni twak mar mbako romo ka waloso kendo darango chal mar somo pacho kae arwakni machiegni bedo koda kanya ka giko nyinga Cleophas Oluoch jagi sumo kanya kwar mokeo nyaka sango to adhi bedo kae kodi achiel ka achiel mondo aranga ne gik mathoth matimore sekta mano mar somo mano moting'o paro mag sero wechego mag omenda mag somba jopuonjre mbalariany kod weche mamoko mapontiere kar ka nyako kinyi ma kawuono kikalo e mbui mar X idhi neno kanyo gigo ma trend mokwongo en achiel number 1 kanyo en ni fees must fall mana achiel kuom gi kidhi mar ariyo mabende jane sirikal madhire owacho ni jisajili shif mano jatend migawo mochune weche mag somo bende mano jagoro mongirore oselando kanyo ni jonyuol nyaka nene nyithindegi ondikore ne chenro ni mano mara shif mano kapok ochopo chieng' wuok tich ma nyithindo bed ni yepo to yepo mag jopuonjre bende chieng' wuok tich nyalo bedo chien kata nyalo yudo dok chien kaluwore gi ng'anyo ma igeno ponono ka nyalo neno kata nyalo wuok mano chieng' wuok tich mag jopuonj keto gi kama chal nade wadaranga ne chal mar somo e wang' jopuonjre e wang' jogo matindo kama gintiere e sikunde mopogore opogore nyaka jogo mageno ne gidhi donjo e wechegi mag somba mbalariany kuonde mopogore opogore adhi bedo kae kod welo auchiel madhi miyo thuolo mondo mi ang' omoswa okinyi ma kawuono mondo mi arwak machiegni e twak odiochiengni madhi bedo ka walose chal mar somo to ahinya e sectors mabende chiegni ahinya kodwa kaka oganda mae nyakura mogi jonga bedo ka warango ni achiel kachiel an ka giwelo ang' amigi thuolo achiel kachiel mondo mi gimoswa ka gidonje chenro ayanga adachako mana machiegni koda ka kia koda Rose Olang en japuonjre mbalariany ma Machakos University oyawre kendo machiegni Rose mose oganda oyawre nyinga Rose Olang an Machakos University sani erokamano ahinya wadhi bedo kodi ka watwak kodi kotenore kod weche mathoth ahinya kotenore kod chal mar weche mag somo bende nyakura mojong wan ka kod Rigobert Song mabende en japuonjre e mbalariany ma Tuk kendo wantiere kod achiel kachiel ka e studio oyawre kendo machiegni mose oganda oyawre amoso oganda tuko ne duto magintie akwanyo nyithi skul kendo jonyuol mondo sore machiegni ka wadwa yang'ane chal mar somo e piny Kenya kae erokamano ahinya nyakura mogi jwang wantie gi weno machielo bende wantie ka kod Emily Auko en japuonjre machano donjo kata riwre kod mbalariany no mano ma Machakos University ma itielo mare kata hango ne chopo e Ramogi TV kendo adhi bedo kwa twak kode ka achiel kachiel ang'o miye thuolo mondo mi ang'o moswa inya konwa gimoro amora bende monego bed ni wang'eyo Emily oyawre kendo machiegni oyawre ahinya an Emily Auko ajoin Machakos University erokamano ahinya wacho ni dak ijiwo duondi ka ng'ama donjo e mbalariany mar Machakos erokamano ahinya ng'eni ka gitieko kae ote ang' bed mathoth kae wacho kanyo ni ero mose jodala kinde gwang' ichopo achiel kachiel ang' wamiyo kendo okang' wabed ahinya kar kanyo kamachielo wantie gi Miriam Achieng' en japuonjre e mbalariany no mano mar Multimedia University MMU mayudore bu Nairobi koso Kajiado ang' okono mathoth Miriam oyawre kendo machiegni oyawre jowinjre te mag Ramogi an Miriam Achieng' kaka Cleophas owacho an japuonjre ma Multimedia University mantiere e tong' mar Rongai gi Nairobi kanyo erokamano nyakora mogi jwang' weche osebedo mathoth ahinya kama wantiere kar kae yangore ni nyoro e romo moro ma opondo kata mano okete lela ahinya ni ne otimore jatend piny Kenya ne oromo kod jomatindo mano ka gintiere e mbalariany jotend jopuonjre mathoth mantiere e mbalariany mopogore opogore pacho kata gima ne gilose ne en mokotenore kod funding model nyakora mogi jwang' weche mathoth osebedo kae ka ilieko kendo ka donjo ka achiel kachiel mana paro mopogore opogore kotenore kod chenro machalo kama tinende Martha Koome ma en ogai mar doho pacho kae ne oloso kendo kamae kaka ne otwak kowacho ni ero omenda gi thoth ahinya migolo gi jotelo mopogore opogore to nyaka sani onego bed ni nywako gi kumoro achiel wawinja ne duonde kae to bang'e welo man gi studio kae miwane paro kotenore kod chal mano mar weche mag somo kaka ne oloso odiochieng'no manyoro who has qualified to go to the university can be there crying, saying, look,
I've been put in band 5. Is it band 5? When I ought to be in band 1, and therefore I cannot afford to go to the university. And when you follow, you find the person, the child of a well-to-do family has been put in band 1. When you follow, you also find that there is bursary fund given from the taxpayers' money. Bursaries, how are they disbursed? Why wouldn't you put them in education and make education free for all? Nakora mojangi winyo kanyo ka Martha Koome oloso. Ada chako dirigo batsong. Chal mar somo ka irango gino ma olose tainya iwacho ni pek mar somo. Iyudo thuolo mar somo to omenda kata iwuok anyuola ma onyalo ahinya. Tiyudo kanyo ka imi okoni kanyo no omenda midhi chulo okete band moro mopogore gi nyalo mari kama entiere. Paro mar Martha Koome mano mar neno ni omenda gi duto onyuai kumoro achiel. Nitiere GCDF, nitiere governors bursary, nitiere president bursary, nitiere mar ngaf, nitiere omenda mopogore opogore nyaka ma county assembly, county government kama gintiere. Oketo chal somo kama chalande. Bi yieri kod paro mare ni? Erokamano Cleophas kuom penjo maber. Paro ma Koome owacho no, aneno ka anyasire lwedo kabisa. Nikech mano paro maber. Kwa ng'iyo pesa ma yage treasury madonjo ga monego bed donjo education sector, it's like N106 billion per year, if I'm not wrong. Wangyo help loan nitigi 32 billion. Then ngaf bursary nitigi 1 billion. NGCDF nitigi 20 billion. Then presidential bursary nitigi 3 billion. County government bursary nitigi 30 billion. And universities fund nitigi 20 billion. Adding up to 106 billion. Tidoniati, these bursaries to some extent oktiga kongite. Because there's a county ma okada wacho nyingi but viewers ungeyo. Gidhi koni nyinge. Ma nyingi nyithindo no reflect a bursary. Lakini koro kidhi e portal mar school, fee no ko reflect. Mesati no ko chul fee. No such cases. Koro this 106 billion kadang ka pesa note. Better directed to the education sector. Makori we net sijui ko edwa team disbursement go. Anoka education will be free. Because 106 billion okay pesa moro matin. That can favor somo mar nyithinde balarian. Erokamano ahinya. Rose ochalanda ikiwacho ni education en free. Bende ni gimoro minya wacho ni adier en free to paro ma Martha Koome lero karkasani wanya wacho machalani. Gimanya wacho kanyo ni kata giwacho ni en free kamano. Iyudo ka fundings gi kata yudo gi ok yot. Iyudo ka inyisi ni apply to seche moko be ng'ama dala iye kuchuchu. Okia kata gigo onge kata smartphone. Ine hiki mara disani Machakos. 22. Kitieko sani. Ine hiki mugik. Kane chako kanyo higa mokwongo nyaka sani ka koro setieko. Omenda mane donjo Kenya wacho ni omenda ma jok mobiro bangi no donjo go school. Margini aneno komedore mang'eny. Margini ka koro wan marwa ema nwachandore kamacha. Koro kaka nene jogo dhi chandore ahinya nikech ka wan kata an meni kaka owacho nitie seche mang'eny mana ayudo bursary to ka chope accounts tinyisa ni check or bounce. Koro yudo ka gigi kata giwacha ni en free. Ok en gimoro matimore, ok en gimoro manitie ma en adieri. En mana gima iwacho mondo koro ji obed mamor. Lakini kwa ng'iyo matut tiyudo ka kata kiyude iwacho ni iyude iluongo nyingi, uyudo list iwacho ni jogi e jomo kaw. Tiyudo ka pesa no boko chop ni maber. To pesa ni sani ber yudo komedore. Ka wan anya wacho araf figa marwa no ayuchulo gimoro 19 gi 17. Mano the whole semester. To sani kana ng'iyo na yudo ka jogo chulo over 100. The same course matimo. Jomo donje first year. Koro sani aneno ka somo kusani tek ahinya. Dhi bedo matek na jonyuol. Kiwacho ni obed free kendo ntie omenda mathoth nyama ntiere bursary. Iriwore gi paro mar Martha Koome kotenore koda keto weche mag somo obeda manono maonge chudo moro amora kantie omenda gi onywak moro achiel. Mano nyalo bedo maber nikech kaka na wacho kaka gikete groups mang'eny ni iyudo ka chope pesa go be koro tek. Ni CDF
akia ni dhi e ofis ichaki yori koni to ka gikete kamoro achiel to dhi bedo mayot koro ambe ariwora gi paro erokamano ahinya Rose Olang. Nitie weche mathoth mapod ntiere kar kae. Akele twak Emily. Kanodonjo higa mokwongo mano ka waloso kuom Rose entie mbalariany mano ma Machakos ma bende lero ni mano bende mbalariany moluongie. Fee structure chal nade kirango sani mane iyudo nikech wawacho ni mare semester mokwongo ne en 17,000 mar ariyo 19,000 kata ka gintiere mane kwan machalo kamano. Mane iyudo chal nade mokwongo to course mane mapono oluongi mondo idhi tim? Okay, ana dhi timo course mar special education ma fee structure nondik na 128. 120 en semester achiel koso higa mangima? It is en higa. Higa. To ikindegi e course ni kamirange nikech en kuoma iwacho ni ntiere chenro mopogore opogore ma onego bed ni ichwalo mondo mi osir weche gi mag somo. Gichale yo machal na nikech ka nitie weche mag omenda iwacho ni ntiere government scholarship, ntiere loan mar sirkal, ntiere mar HELB. Bende isewinjogi? Asewinjogi. To gino madiwach kotenore kod ndiko kata oro kwayo mano mar somo abilagi bende moro ma isetemo kata kiwinjo kaka gitiyo? Okay, awinjo kaka ji complain ni joma apply HELB gi complain ni jok moko apply to jok moko ok yudi. No, 30% of the students ema yudo pesani. To the remaining ones ok yude. Koro kata sani nawinjo ka I complain ni sijui first years ok dhi do HELB. Mane gino no se trend sana. To kinde mane gine timre nomi paro mora mora mar oro kwayo mano mar HELB ni ponono kosiriwore gi jok moko mawacho ni oyo first years ok dhi yude ambe kora weyo? Kaka nong'isa kamano poki apply kendo. Achiel nade mane mantiere karka en weche mag ID kose gin weche mag mantiere karka nikech sirkal osegolo ote margi ni gidwa ni ng'ata kata kionge ID kata kiyudo gima chal nade to dhi adhiya mondo mi oro kwayo machalo kata ka itiyo gi ID mar janyuol. ID taonge godo, ID na pok oduogo. Mamana achiel kuom yo mano mi ok apply iweyo apply HELB kata kamano. Aya, nitie band moro moro mano ketie koso magore dhi chulo mana kin? Adhi chulo fee kenda this year. Kaeto kido thuolo machielo nyalo oro kwayo? Abiro apply. Aya, weche thoth nyakora mujang kiwinje kar kanyo. Akel Miriam Achieng'. Miriam, ochal nade ememiyo mokwongo kata paro mokwongo kotenore koda gima Martha Koome ne olero kar kanyo nikech omenda gi duto wacho ni mondo nywaki kumoro achiel agula achiel to wacho ni magi duto igolo ne sikunde mondo somo bed manono kata free education obed gimoro manya bedo ni en adier e kindwa kaka oganda. Dimede nade? Gi kaka anene kian mano en paro maber ndio ni somo de bed nono but gi paro na of course aneno ni joma ntiere e mbalariany sani gin ji mang'eny. Wang'eni gino probably okonya bedo possible as such kaka giwache ni mondo bed free kaka onya bedo no. But nikech iyudo ni kaka iwacho ni 106 billion madhi engaf CDF ETCs gote iyudo ni pesa gi gidwa ni according to Martha owacho ni pesa gi kade dhi direct e mbalariany gi mondo avoid pesa ma care allowances, traveling allowances mag joma tiyo kuondego. Awacho ni ok dane ka doti sana but aneno mana ka gima deti ni deduok fino piny lakini be parone mar fini mondo obed free totally ne jite be nyalo tiya but gi parona to kane ka be wanyalo tiyo sana lakini gima dange ni nyalo timore en mana ni ka be de ginyalo duoko fino piny mondo ji mang'eny omed donje mbalariany nikech gi kaka sani wanene ni fee omedore nikech yudo ni an kana donjo first year ne achulo fee around 20 but sani king'iyo fee magichulo okadho en approximately 100 kuchocho. Koro yudo ni ji te ok nyalo afford 100 ni. Idhi yudo ni thoth ji ma dala mok dake city kuondegi idhi yudo ni ok idhi yudo
chance mar donjo e mbalariany go. Koro idhi yudo ni thoth ji dhi end up ka onge joma dhi school nikech koro jonyuolgi ok nyal chulo. To ok wanyal blame gi, koro be gima ginyal timo be onge. Erokamano ahinya. Rigo Batsong, ochal nade chenro mag adonjo kanyo mbui mano mar X. Gima tie kanyo mokwongo en ni fees must fall. Ma en hashtag mosebedo ka trend kuom kinde sani. Wacho ni ng'anyo nyalo bedo ni chano mag jopuonjre kotenore kod gigi duto. Fees must fall kae wacho ni ote monego chop ne senator, ochop ne governor, ochop ne woman rep, ochop ne jaod bura kaachiel koda ka MCAs, mano kama gintiere nyaka ne jatend piny Kenya. Gima kama ka chopo to intiere mbalariany chomo hiki mar ariyo, to jotend mbalariany bende osewuok mar dhi romo kod jatend piny Kenya mondo migi sir chenro mar sirkal ni. Ikawe yo machal nade, en gimoro ma ibiro winji adieri ma gini dog piny? Gima nya wacho ni ande ni ng'ato nya wacho gimoro to ling' aling'a, to ng'ato nya wacho gimoro, but king'iyo lidhi no ati this person is very serious according to gima wacho. Kileo wako ni ati ka nyithi school wacho ni ati fee must fall, kendo giwacho ni ati they are organizing a strike, ma memos moko osechako wuok, kendo posters osechako wuok ni chakre tarik 2 dwe mabiro nyithindo dhi wuok oko. Akonyo ati an gadiere ni nyithindo dhi wuok oko, kata ambe kama antie ni arito ma tarik 2 no mondo awuoga oko, nikech ambe fino inya nikech band mane kama ne giketae no aneno ka fino inya kabisa. Makoro aneno ati kako wanyati tarik 2 no ji dhi oko, ji dhi oko. Ang'eyo ati nyithi school gi there are some magin bita nikech nitie osipana moko manoko join mbalariany nikech ido ni ati fino ne ng'eny. Koro sani kaka winjiri ati fee must fall, manyiso ni andi ka fee no fall anya dhi donjo mbalariany. Koro I think those ones are some of the things that will catalyze the students mondo dhi oko. Yes. Kamano e gima ntiere. Rose, nitie thuolo moro amora ma odhaneno kae ka chenro ni bende ikawe, mano ka ikawo thuolo mano mar somo chenro gi duto. En fees must fall miwacho ni owuok piny ka kodhi mana malo, chenro mosebed kanyo kitayo gi sirkal. En gimoro ma kata ni ka michopo hiki mar 4 sani kitieko Machakos University osebedo ko idhoga kose mana mag jok madonjo gi mani malo? Wan kaka nwadonjo e kaka wachule motieko. Koro joma donjo gi ema neno ka margi kendo idha ahinya nikech oa 20 nyaka 100 kucho. Koro kasto gima be nadwa wacho ni king'iyo kata fundings gi ok en gima inyalo yude mayot. Nawuoyo gi ng'ato last month to nyisa ni odhiga apply help to chulo 500 cyber. Kora penjora ni to ka en gima ichule nyaka mondo apply, onego kata ka sirkal nyalo kete mondo obed mayot. Ipuonji kaka inyalo time simbi ka in gi smartphone, kionge go be yudo ng'ama nego tiyude ma free. To makoro idwa dhi ichulo, iyudo ka in kata gi pek mar dhi chulo pesa no mondo apply. Koro end up moki apply. Bang'e no to koro kata dhi school no dhi bedo matek. Koro fees no konyalo dok piny to dok piny nikech aneno ka ji mang'eny dhi koso dhi school. Nikech ka ji onge pesa to fundings go bok giyudi. Dhi mana chuno gini mondo kik gidhi school. Iriwori kod joweto mane mbui ka medo kwedo wach makamano? Ariwora kodgi. Aya, nikoro moke juang' paro mamoko pod tiere karka ka wamedo mana yudo gi ane achiel kachiel karka nikech gin gik moko mabiro to gichiegni ahinya kod chuny oganda. Mano kama oganda mathoth bende temo rango nire kaka ginyalo yudo yuto e kinde ma somo ni bende dhi mbele. Jaod bura kata jaleg kweth mathoth manok e od bura masani mano Millie Odhiambo ne oloso kod Ramogi TV motelo network machalo kamae mondo bedo gi twak e chenro mano mar duond jopiny ma twak kanyo kod George Bati. Wawinyane sani kaka noloso kod chenro gi duto mag omenda. Welo to pod antiere kod e studio okinyi makawuono. Ineno ka mbunge CDF golo basari, jo MCA golo basari, governor golo basari, presidential nitiere presidential basari bene kanyo, private entities be golo basari, women rep be golo basari. Bingeni pesa ni de choke te tikete education. Bingeni education beda free. But nikech waonge coordination malong'o. Be unyalo loso mae chik mondo ma otime. Ne wasewacho ni wadwaro ni mondo time
e chik manyo sama nywa romo gi education. Yes. Nwa wacho ni wadwa ni mondo kaw gigi te. Ang'e ni nitie wabunge mok be dwaro mano. Nikech ing'e ni basari ni be ka ng'ato chiwe to kore ka mi ting'ori malo. But kwa dwa konyo jopiny mar adieri, to wachok pesa gi kanyakla to keto bed free education. Od bura ni ting machal nade ma kama da kelo etwak bende Emily Auko bende paro ni jod bura kokalo e CDF gisetimo gik moromo kata mondo mi CDF no chopne jopuonjre kamoro amora ma gintiere kasane wach ni jopuonjre ochope skul kata ka gin gi fee kata ka gionge godo kor yembi tigoch ne jaod bura mari kaponi chopo Machakos to gichopo 1128 mantie cha inyagoch ne jaod bura mari inyaka uthulo mondo ikono be ni jaod bura mari to en jaod bura mari en to dege okansho ni atika oremba ne fita gocho ne to nyaro na fino Dike cheni basari makama bende ing'eni basari nitie ga mokwongo kata e kor gwenge kata e kuonde chung' bura mopogore opogore basari sto nitiere to ipani ichiwogi e yo monego bed ni gintiere nikech koro paro nitiere kae Emily kiwacho ni basari mano mar od bura mar county mar governor mar rais mar governor mar county assembly mar woman rep mantiere karka onywan gi kumoro achiel mondo mi gilos omenda achiel manyamiyo somo beda moro ma free iwacho ni free education to kuma chadier nitie omenda ma pod idwani mondo mi jochule mbalariany kata secondary school kama ni wuoke ka ore chomo mbalariany en paro ma iwoni en adier ni piny Kenya kochopo kanyo to dhi kelo resruok okapar but education onego bed free according to an nekech piny masane ka ji dhini anno ka nyithi jopesa ma biro somo but nyithi jodhier ok bi dhi school nekech education is very expensive in Kenya. Erokamano ahinya. Miriam, e thuolo mawinjo Camilo Odhiambo wuoyo NGCDF oranga kinyati kod omenda ne yo makare oseti kod yo makare kendo kata kone gazet winjo kanyo ka wach mane nitie maduong' ahinya wacho ni en political corruption political economy corruption kotenore kod weche gi mag tiyo kod omenda moketenge kata mag siro somo e yo makare paro minyamede gima Camilo Odhiambo wacho kiyieri kod paro no to bende iwuon ni gima jod bura wanyalo kawo makete tim gi parona mondi bursaries ma giwacho ni ichiwo ga skunde gi iyudo ni apani ichiwo ga e yo mar mibadhi nikech iyudo ga ni nitie joma apply bursaries gi but iyudo ni nitie jomoko ma chalo ni nitie ji ma oket na ni gine ma giyudo gi to jomonego bed ni yudo bursaries go mondo okonygi ok yudgi to kendo ok konygi to nikech iyudo ni for example iyudo ni kan arena donjo first year 2022 September kuchocho iyudo ni janyuol gocho ni bursary mane apply ni cha onyiswa ni gisedonjo ding'ie e school kachacha to kichopo kachacha tiko ni onge gima chalo kamano ni do gidhi confirm ane kendo koro ipenjori ni anasomo multimedia adwa dok nyaka Kisumu kocha mondo adhi confirm bursary ni odonjo yani en gima apani gikete ni ati ni otimo gitime lakini bok gitime koro wachalo ka gima okadho nitie kuonde moko mokadhe moko chope matiende ni nitie yo moro ma gitiyo kode apani gitiyo ga giyo mar mibadhi mondo gimiji bursaries nikech ok jite mayude manya bedo ni adier jopuonjre gombe to ok yud thuolo mar tiyo kode aya Rigo Batson Gima nyaminwa wacho is very true. I remember kan nadonjo mbalariany na apply bursary maber to kana present my document kaza my application form kane pod antika naneno ka form donge gima biro manyien onego beni keto ma naneno ka form nano nokawo to dokete buye kuto cho kende nokuongo ng'ino penyati ngamori and yet this is a public thing ma gima onego beni students stay yudo to nokungo penya tingamori takuya anto nge ngamora I just saw it and I applied because I am in need of it nokao bursary form notoketo piny kabisa koro nadhi bursary form nokedo bursary
nokayudo basari kendo wayudo ni ati mondo mi yud basari ni there must be koro nikech kaka nopenja tinga mori no to mean ati nitie jomoko ma specific ma oro gaji mondo mi basari such things and for you to access basari koro wanyati presidential basari koro nyithindo adi madhi yudo gi for you to access ginene kata county basari make county assembly go you will apply but probability of getting very low 1/100%. Koro iyudo ati inyalo apply but it won't help you koro pesa giteka dang kawgi maketi kacha but I'm very sure that education will be free nikech wawe kata basari kende mimiyo jini pesa basari ni moko kende kuom lal ofuke joma chiwo basari gi nitie nikech okdang wach nyati pesa migolo cha mar 20% mar 20 billion ta ubedo ga directed to basari direct ki calculate nyithindo momi basari gi pesa momi gi godo basari is not adding up kamano mibadhi milose kae intie gimena medo kanyo kapok abiro iroso lang Miriam wach mibadhi ma timore basari kaini iyudo ni ka dong sani joma timba larianji thoth ji ne ntiere gimiluongo ni long holiday koro sani ko kawadoke semester manyien kendo iyudo ka sala semester ngato kona ni antie gi basari ma 10,000 miya pesa machal kamae mondo auzni basari koro gino ne buoga ni karatinde jiuso nyaka basari iyudo ni ngato koni ni anatie ko fourth year to antie gi basaries excess mantiere andanyinga koro miya gimoro mondo ami basari koro penjori ni to kara nitiere joma yudo gi nyaka mang'eny mokalo kar kiwango monego bed ni giyudo iyudo ni thoth be joma yudo gi gin joma kata basaries go bokonygi iyudo ni janyuol ne ochulo fee to basari no be pod en mana godo koro otiyo go yo moro mar yudo pesa nikech obiro ne ng'amok nyal okoni ni ya miya gimarom kamae ami basari nikech imbe koro idwaro basari idhi timo nade idhi miye koro iyudo ni mibadhi mantiere e wach basari kae be en gima osedhi kabisa koro kabe inyalo tigi wach mamili wacho ni kabe onyalo dhi direct into the accounts molo mondo olu yore moluwogi maybe free education nyalo bedo possible Nkoro Mogajwang en paro mantiere karka iwacho kanyo ni kagin gige omenda maromo kanyo auchiel mago aguche mago omenda mopogore opogore Nyakoro Mogajwang kama gintie ka wan gi help loan kata gigo mopogore opogore kama gibedo ka iluwo kata iketo kumoro achiel nitie help ma en bilion 32 ngaf maromo bilion 1 NGCDF maromo bilion 20 nitiere presidential bursary kata bursary mawuok mane agucho omenda ma bursary mar jatend piny maromo bilion 3 nitie machielo mano mar county government kata sirkal ma county maromo bilion 30 machielo nitie universities fund mabende nyaka sani Nyakoro Mogajwang ni kod omenda maromo bilion 20 thuolo gi duto Rose ochal nade ka irango mibadhi madonjo mana mondo mi iyud gimoro tine Kenya igo ombulu kata kok igo ombulu janyuol mari ni kanyo go ombulu jomagi mabedo kae ka yudo gini to kelo paro machal nade debe ni gini ponono nyalo muoch ne jopuonjre mbele ka kata nyalo muoch ne sirkal kata jogo motelo migawo mar somo to nego girange yo machal nade kapok omuoch kaka nene mucho nyalo much nikech kaka wasewacho nitie mibadhi mang'eny e wach basari kae an school kucho Machakos University yudo kaka nyaminwa nowacho ji uso basari mana diri yudo ka ng'ato nigi en gi basari mar 10,000 onyisi ni kimiya 5 ta usoni koro ipenjori ni to ng'ani en jonyuolne nigi pesa osechulo fee otieko to basaris gi en ogolo gi kanye to yudo ka nitie ng'at ma ok onyal kata dhi skul ko onge basari koro ka ok gidwa ni mondo kamoro ma gino muochnegi onego ging'i kaka gipogo basaris gi ka gichako gi ng'ano ma aonge gimoro amora nikech nitie joma gin gi depend on basari no ko onge to be ok gidhi skul koro gikuong ging'iyo jok ma need gini ka gibiro malo iyudo ka nitie ng'ama en onge gimoro kabisa to kata amount onego miya certain amount madhi konye to iyudo ka ng'ato nitie onyalo chulo nus to nus modong' ne madhi chande koro imiye nus to ng'ano manyalo chulo mare be kik mi koro onego ging'i kaka gimiyo ji gini mondo jonyuol gi jopuonjre te okonyre
Aya, nyakoro mo jona ko ni kanyo ni ndiko no chal kachal sani yena mono miakale ote moko ari adek mantiere karaka mondo waranga ni to jopiny wachona de kotenore koda chal mar somo e wang' jopuonjre achiel kachiel nyakoro mo jona ka wantiere kodi karakae kae to bang'e ang' waduoka mondo mwadhi nyime koda twak pod ntiere ka gi paro manaka kuom Emily awuoko kachiel koda ka Miriam wacho ni Gordon Odundo wacho ni ntiere kae wacho ni ochwalo mos ne jotwak duto mos na osiepna Rigo Batsong ken kanyo mak wuodu yomo wacho ni nok entiere yoma Owimbi nitiere ote madonjo kuom Jovin Wanyingo owacho niya Cleo ting' mar somo ehewo jonyuol kod jok makonyo weche mag somo sani yudo ka irwaki walls mathoth mag jok madwaro kony e weche mag fees sirkal nyaka lok paro omenda mag basari imiyo ji 2,000 kende tiyo ka komenda no rom modong ka dhi kaka machal nade erokamano ahinya Jovin Wanyingo mano ka ineno chenro achiel kachiel sani Odhiambo Joseph Kombo wacho kama mara lego agulu Cleo mos na rowere mane studio kanyo te to wacho niya rowere odhi mana mos ni mar sirkal loso negi chenro mar somo maber koro gilu mana kaka sirkal dwaro amora ahinya aneno chenro kantiere dala mana Nakuru Railways Miriam Ankon wakanyo ni onene nade wacho ni lenga udhi adhia mos urange wacho beda mos sirkal loso nu chenro erokamano Joseph Kombo Odhiambo wacho ni Acheng Joyce oluwo twak mos wacho ni mane twak Vincent Kajomo anoromo gi TV live kantiere Game Rai sub county miane pachi kotenore kod twak madhi nyime karka kachiel koda ka ote madaka o karka owinja ne mar Injinia Lazaro Kanyambok ni kako wache wacho ni adieri mantiere en New University funding model ma profile students along their economic backgrounds dikelo division mapek in all higher learning institutions wacho ni gini dipogo students in different streams all students wacho ni should be treated as students mwandu jonyuol ok nyal twe ng'uti ni imeo otherwise to kobedo nono to bende kanyo ne odhi bedo somo dhi beda useless wacho ni gima ber koro man kod quality nyaka bed a little bit expensive gimor gir nono bedo ga mana gi low value mano Injinia Lazaro Kanyambok mar Kariobangi jamaguje Kanyada East erokamano ahinya kuom paro mabende donjo kar kae pod watemoro nono nyakura mojongo kotene kod mibadhi mapo nono nyalo bedo ni gini nitiere kar kae Emily bende luoro kata kibaji maki ni idonjo e mbalariany to omenda ni nengo ne dhi bedo ka en malo ka ok apply funding ni kata omenda mano mawuok e universities fund mawuok e HELB kata mawuok kuonde mamoko mag siro weche mag somo bende paro ni kata kuchopo mbele kata ka entiere mbalariany sigana mopogore opogore kar kae bende kibaji maki ni ponono dhi bedo mathoth kaka igni medo sudo ka in e skul an gi luoro ahinya ni fini komedore kaka omedo dhini ok an sure kata ni abiro chopo e fourth year kapok aweyo skul nikech kaluwore gi yuto mar janyuolna to fee be ni malo ahinya koro aneno ka sirikal onego pesa ma ni agunde mopogore opogore mar somo go oket kanyakla mondo somo bed mana ma free ka ntiere chenro mopogore opogore wacho kata weche matimore X ntiere oboke ma ringo e mbui mondo kanyo kod student council president mawuok e mbalariany mopogore opogore wacho kanyo nitie mawuok UN akaka jotuku segolo maru mar dhi e ng'anyo kochako tarik 2 Machakos akiaka Machakos bor gi Nairobi koso dhi time mana Machakos kanyo multimedia anga chopiri mondo mikona ka dipo no sera no boke moro makono jopuonjre mondo mi wuog oko kata kamano jatendu isayo ka maduong' ahinya mar dhi state house odiochieng' manyoro angi konwa kanyo ni une muore koso dhi kanyo elo en wuon Rigo Batsong bi kona ka jotuko no nyono state house nyoro mana kama wantiere karka ka dipo ni kinde ochopo gi luoro mantiene ipani jok mamoko machalo kodi Emily mapoko oro kwayo to gin ginyalo mano mar oro kwayo mar ser mar omenda onego gitimo kapod kinde ntiere mar apply HELB kinde ntie wacho ni ochore nyaka giko mariga mano giko dwe mar 12 sana mano to an gi time mar applying HELB no keto kora adhi apply isewinjo kanyo koro kotenore kod
ID kata kionge godo pod en gimoro ma pod inyalo luwo achiel kachiel. Japuonjre machielo mapoko okawo okang' ma kamano kata patik mano maroro kwayo kaka in dikone ang'o sani bang' winjo mana twaka mosechopo nyaka sani? Akone niya anyakono japuonjre mapoko apply help kan mondo apply mondo kik janyuol ne ochul fee te government scholarship gi help no okonye kapo yudo nikech ok en 100% sure ni ati odhi yudo help lakini government scholarship ni kawaida atapata. Aya, ana nikonwa organic feeling kata paro moro manobiro ni mokwongo chieng' maneno calling letter mari mar donjo mbalariany. Kata kapok irango fee structure en ang'o manobiro e pachi mokwongo yudo calling letter idhi Machakos University? Paro mane manentie manobiro ni immediately? Namor sana. Mano kirango calling letter page 1. Kiyawo page 2 kineno fee structure en ang'o manotimore? Mor nolal? Donolal kawaida nikech kang'iyo yuto mar janyuolna an mama ema chulona fee to nini oloko omena koro kang'iyo yuto mar janyuolna to chaka ng'iyo fee cha naywaga kendo nan gi stress mana bedo depressed. E thuolo mantiere kar calling letter obi nikech nitie mano bedo corrected emi yudo koso ne yudo mani nitie mano be ni chako donjo chieng' wuok tich? The original calling letter. Ma pok yudo moro amora moloki ma ochopo ni sirkal ne wacho ni oro calling letters manyien pok yudo. Nonego orga manyien pok ayudo manyien. Koro sani kikore ne dhi skul idhi tarik apaga ng'wen koso donjo mano dwe manyien. Kidonjo dwe manyien idhi tiyo gi calling letter machon cha koso pok ing'eyo ka nitie manyien mobiro? Pok orna email na koro tumi nadhi donjo gi mane ayudo mokwongo to. Okay. En gimoro ma pod wamedo luwo nikech nowach ni nitiere fee manyien koro wacho kata ka en 120 ka po nono ni odok piny en gimoro ma pok iyudo ng'eyo ni odhi dhi ng'eyo machal nade mano pok ing'eyo ni en fee madhi bedo nodok piny kata kodong' kama nitiere? Pok ang'eyo. Koro moge jwang' ka intiere kanyo to intiere mbalariany ma Machakos konwa ne chal mar wach ni to en nade ka nido calling letter manyien koso oyo koluongi Masinde Muliro luongi Moi luongi UON luongi Multimedia kata luongi kure Pwani University ekin mamoko konwa ne sani SMS line wa kata Facebook wa kanyo ni to chal nade kori ka ikuri ne donjo e mbalariany bende intiere kama chalo kar kae. Miriam, nuoro jatendu mondo dhi los gi jatend piny Kenya kose nang'o matimore kar ka? Aneno ote nitiere kar kae mano jagoro mar mbalariany ma Multimedia University ang'e ni nyinge Remi Osoti mane nyinge mane SG maru mar Multimedia University. Jotend mbalariany mopogore mag jopuonjre nochopo kar jot ma jatend piny Kenya. Dibe ni en chenro ma sirkal nitiere godo mar mako kata mar diyo buombe jogo madachano ng'anyo kotenore kod wechegi mag omenda mag skul? Gi parona to aneno kamano yo ma sirkal tiyo mar mako gi godo nikech kata an gi sani ka sirkal dhi luonga to da nitie gimoro ma probably nitie koso onge gima adhi yude iye kuno adhi yie nikech gi piny masani idhi lakini kianto akiaka ni joskul jopuonjre no yie ni odhi mondo odhi odonje meeting moro mane oduonge no lakini kianto aneno ni en gimoro ma itiyo kod gi nikech ing'eni ka omak jotend mek skundge kodigi to tiende ni odiwa wate iyo moro ma kata kokwane lakini nitiere yo ma odigigo nikech kose kaw SG to kaw school president to gine ma wayiero gini mondo giwinj gik ma wawacho to ka gine mose kaw gi modigi e buom gi kanyo nitiere dibedo pek matin mondo giwinj gik ma wadwa ni gipasa cross mbele kuchocho. Erokamano ahinya. Leo mwa wacho karaka wacho ni ka sirkal mar Kenya Kwanza nyalo implement pacha Martha Koome instead of giving bursary funds to MPs, MCS kod woman rep wacho ni pesa ni or direct mano ne migao mano mara somo mondo mi oket weche mag somo free. Wacho ni this will solve corruption in dealing with bursary. Mano patch Leo omwairo kama na kuom paro mopogore mantiere kar kae. E kinde mabiro nyakona mujako ni kanyo an gi welo ariyo madhi riwore kod wasane Lennox
Onyango mano japuonjre mano mar tuk kachiel koda ka Steve Ray Otieno mabende di bedo karkanya koro mojang ade ni kaduogo awinja ne paro mano mar Rigo Batsong okoro ni jotend jopuonjre matuko osedhi Lennox gine no dhi kumoro koso noluongi State House joma Machakos oseluongu koso unu neno gima ne mbui kaka gintie sani kaduogo gidhi bedo ka giriwre kodwa kachiel mondo bed twak kod jopuonjre mawuok e mbalariany mopogore opogore ma pacho kae kik dhi mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob 2 au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob 2 na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. The world is coming to Kenya, and I am going to Kenya. La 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 festa, la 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 festa Kisumu jala, karibu karibu, karibu karibu Mama Africa. Say welcome to Kenya. Music, arts and culture, Festival Africa, our traditions and carnival. Welcome to Festa, food and texture. Welcome to Festa, craft and sculpture, African banana, coconut and samba, gengeton reggae, dancehall kamakosa, dancehall Afro jamrock. La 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 Festa, la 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 Festa. From August 25th to the 1st of September 2024, Kisumu, Kenya welcomes you to Festac Africa. To book your travel, visit viewtravel.com, the official travel partner for Festac Africa Festival. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chininye, mama charusini, ako mama chaga ingwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. Shabiki, jiomoshe na Shabiki ya Vieta leo and win up to 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Alafu usiki kucheza Vieta mazeni as easy as 1, 2, 3. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, sawa? Then click on casino tab. Select convert chips, alafu select option ya buy chips. Weka amount unataka kutransfer. For example, 50 bob. Kisha click on buy chips ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on casino na uweze kucheza Vieta game. Kaza ndege yako to the highest multiplier, then ingiza wins zako na bado ubebe over 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Jiomoshe na Shabiki ya Vieta. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Konya. Nyakuno nya dundo seriously. Nekataka
en kamano. Igona simu, inyisa specifically. Ya, kakise konya ukwado jeot. Aket chai wa mati. Chalo ot machalo. You form the collision to finish me politically. No. Why are you laughing? Or are you doubting my credentials? Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Manera Mugi TV. Romo jwang machiegni kendo wantiere karka chenro mara mbako romo dhinyi mago mbaka kotenre kod chal mag weche kuonde ma jopuonjre wa obete wacho ni mbaka ni kagi lose ten mana sigana ma imedo dhir kanyo kod jotelo mopogore kama warango ni chal mar piny Kenya weche mag somo to chung kanye awako ni kanyo ni ndiknwa ko kalembu yaduto te mag Ramogi TV e Facebook Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube kod Ramogi TV KE mbui mar X kamiedo wachiel kachiel asedonje chenro mano mosna welo ma udhiso koyo fundi machungni erokamana ahinya Joyce Ngiela neno wakentire Kilimani mosna Miriam en kodwa kachiel Miriam okawo ot mar Ochieng Palma wachne gima litna ni en ni basari imiyo ng'ama onge gi ja school koro yudo kiuso basari iuso basari kame madhe changa mane kama wache dipeni mai gima timore kor gweng ndiknwa na SMS line na 360 mondo mwayudo ne kako dhi imiyo basari ng'ama onge kata ja school ochopo kama ikuote andiwo to kawe to use basari masilinga 10,000 iuso ne siling 3,000 basari masiling 10,000 ngato kawo dhi go mbalariany di uso ne siling 5,000 oyudo go pesa moro matin kako nyalo kawo go simu moro machielo mar lipa mdogo cha ing'ado jopuonjre siling 100 pile ka pile kionge godo chweni loro simbi mathoth mantiere karka makuodu yoma ni kodwa kaen owimbi podi godo no dundo neno wakanyo podi achiel kachiel Fredo Koth bende ni kodwa kanyo koro mogo jwang med kono wa kidiko no achiel kachiel eote machuok asekoni kanyo 3 auchiel no nakoni an gi welo ariyo madhi tudre kodwa achiel kachiel nyaka sani koro mogo jwang giparo magintiere godo rok gino machiegni mondo mi gimoso ganda gikonwa ni gito ginjok mage to paro kotenre koda nywando omenda gi duto mondo mi osir somo kendo somo manono kata maonge chudo moramora obed free mi wacho ni free education cha tiende nango dakika osekala 5 tok sangwen mar okinyi maka wuono tudi kodwa achiel kachiel arwako Lennox Onyango etwak Lennox Onyango en achiel kuom jotend jopuonjre mbalariany no mano matuk kendo kawuono uture kodwa achiel kachiel Lennox ami thuolo mondo mi moso ganda ka to bangi mi waparo kotenre kod wich bar mosebedo karka kanenore sekta ni mar somo. Aero kamana ahinya. An Lennox Onyango kaka usewinjo no. An asomo mbalariany matuk ma Nairobi CBD kanyo. Asomo weche mopogore ka miluongo ni civil engineering. Kendo kwa mdhi madharach to amedo gimi luongo ni katira wich mar odok kod mbui mag gik moko. Tiende ni artificial intelligence and internet of things. Koro kawadhi weche mag somo, wich baro sebe ndalo mag somo, kendo wasefwenyo ni nyaka ne ker mokalo Kibaki kel somo nono e primary. Ji mang'eny nodonjo sikul kendo ne nyiso ni dhano mang'eny ne nigi sirimo kod siso mar somo. Kwadhi malach bang' mano waduogo wafwenyo kakara ni somo odhi okethore gi mbele ka. Kendo sani nitie wich bar mose bedo kendo migoe mbaka mapano kelo kanyakla kae. Koro kapok adhi mabor tanyalo wacho ni kwa ng'iyo historia mar somo, sigand somo
somo mokwongo ne mar jopesa kendo jopesa ema ne somoga to bang' ka dhano osekene ratichgi somo nobiro ne ji duto te. Bang' mano waneno kwadok e gima nosewaye en gima koduogo dhi vice versa. Koro kalose wach ma openji maloso e wach nywando gigi te kendo nywando gigi te mondo bede agulu achiel mondo wanwang' kaka somo nyalo bedo nono mondo bed nono. Aparo ni en paro maber. Number one, nikech gik mosetimore ing'eni wawacho ni the end justifies the means. Giko mar gimoro ema nyiso ni gimoro timre nade. To kwawacho kamano to wafwenyo ni gik mosebiro opogore kotenore gi weche mag somo. Kaka number one, wach masani wawuoyo new funding model. Walose weche mag bursary. Walose weche mag county. Walose weche ma somo otere county moko donge sirikal mamalo. Weche gi tete king'iyo to wafwenyo ni nyaka ne somo otere county mapiny. Mano somo mar East gi Lower gi mopogore junior secondary gi. To ma odonge sirikal mamalo osekelo ng'ikruok mopogore. Kendo wafwenyo ni nitie kuonde ma county winjo no chule ji moko pok ochule ji. E yorno somo koro ken gima koro inya wach ni en gir piny yote. Ok en gima koro national kako nego bedi. Koro paro mar keto gige agulu achiel kendo an aungo wach mar tero gigi tete sirikal mamalo golgi county terge malo dichiel maka wach rach to jopiny te nigi ng'at achiel ma gisiemo wang'e. Mok ni county moro odhi kama county moro odhi kama. Koro apani en paro maber. Koro wira nikech sa wane mondo awege kanyo mokwongo. Erokamano ahinya. Steve Ray Otieno, nyaka uthuolo mondo mi imbe ikonwa mari. Awinjo kanyo e kiru machielo ipenja kanyo ni en RTTI kose en RTI. Ayin konwa kanyo ni kar tiegruok mane arwak ni machiegni. Erokamano Cleophas. Ago erokamano. Nyinga osewachi koro kadwa kawo time mar ketho samar wacho nyinga. En RTI, Railways Training Institute. Bursary opogi kidienje to wacho ni idwa kelgi kumoro achiel. An penjo na mada penjo jok madwa kata duwe kumoro achiel. Kang'iyo gima county chiwo 5,000. Women rep 5,000. Gigi kiriwo gi te kiriwo gi mar president pok na yuro. An mano pok na winjo wachno. Gibiro momok mar 30,000. To school fee mari en 100,000 kata gi 20. Mano school fee mari. Koro kata duoge kumoro achiel ananeno ka pod ok nade ok odhi chopo gima waparo. Kasto second thing en niya iwacho ni there should be free education. Na temo pass through constitution rights mag higni 18. Constitution restrict parent niya kokichulo ne kokinyal tero nyathini sikul e primary gi secondary imako janyuol. Manyiso ni wanjo campus wajo higni 18. Inen wadhier wate nikech onge tich mosetimo nade mwaseyudo. Kasi idwa kawo ng'ato nikech koro idwa kawo advantage nikech ng'ato janyuol ni. Koro idwa ng'i janyuol ni ni gang'o. Yet seche gi osekawi to weini ja Kenya. Koro kose weini ja Kenya idwa nyis ng'ato ni koro idwa ng'i gi janyuol ni. Ka janyuol ni godo in koro kiyude. An nyaka chak somo pok ayudo bursary. Ng'emo pok ayudo bursary nikech josiasa MP wa okrach. One nyaka privilege gi ng'ato ni Raymond Omolo. PS Raymond Omolo okorach. But kidwa dhi chopo ir Raymond Omolo kata ir PS nitiere jok moko piny ka ata mano setina ga godo ni wakonyo jo UDA komondi nikech jo ground to ngiwa idhi manyo bursary from an MP mano chung ma the ground man knows very well ni ito ne pinge idwa dhi kwa ngowa idwa dhi kwaye bursary nikech bursary omegi. Koro an idea made agombo ni sirikal kata kabedo kidwa kele kumoro achiel jogi nigi data swa. When we in high school nenti gimoro ni NEMIS. NEMIS ni it took data mar jite makata dhi hospital mane ti yudi gi NEMIS ni. Why can they make angamono iketo gine bodonje pesa kich ka gidwa make something ma free. If they are fair they want to make it free kata ka gidwa keto waso maber giwacho cha ni ougo go from up kuma pesa no ntiere to
to donje account marwa. Why do you need to go bring them to from them? Wadwa miyo gi thuolo mar dhigo siasa koso dwa timo negi nang'o? Nikech pesa no ema giduogo to ginyiso unia na chiwo basari to nochiwo ni siling 5,000 te higa mzima. The all semesters 5,000 ema oduogo wacho ni dong' na chiwo basari mondo tere tam mar ang'o mar ariyo. Koro gino wacho ni an edi ni ana gi kaka data wadhi no our data is jok mantiere school. Tinge skunde mwasome skunde mantie Kenya ka ong'ete nikech kok gichulo tax. They'll be questioned. In fact, kata directors of the school, kata vice chancellors can be fired. Kok gichul tax. But kuchopo kamidwa chul nwa, kori dwa duoko ang'o ir governor mondo mo biyo chul nwa. Dagi use the same data no mondo gichul no fee direct. Yeah, mondo wacho timo nade obed morumo kamano. Awe chop gi kanyo. Ero kamana ya. Rigo basongno wachopo kumoro mane wang'awe ni jotenda sikunde kara jotelo mag jopuonjre gichopo kama chal nade. Akiaka Lennox wa gine odhi state house odiochieng' manyore nyako no asani uoro jotelo gi mondo mi gidhi kar jot ma jatend piny Kenya to iwoni romo mar kod jatend piny Kenya lo chopo jopuonjre kama chal nikech en gimoro mano chako bedo maliet ne jopuonjre duto to ahinya ne gipango koro ng'anyo dhi bedo karka wadheno kama ok oso fuke gi chumaliet kikimul bro wal koro wach gimanya wacho ni ande kama jo students osechopo ni ano ka the only thing manya cool gi down ni ati you do what they want nita nentiere romo moro man nita nitie gi PS mar education gi student leaders ma no ket because of the new funding model and the student leaders requested to have a meeting with the president. Nyoro karkai nyosa karkai president ero negidhi kama jatend piny Kenya odake okrach lakini gima ng'eny ati itie student leaders mabe onge fees kaka wan and we are going to draft that later. Lennox Ndeda nyoro noko chopo state house kadacha Lennox Ndeda nyicha wanti wado kanyo en samane donje state house no one call en noko donje state house kanyo. But what I want to say ni Rome state house okrach. Yes, uduromo lakini what's the outcome of Rome mano teru state house? Is it something beneficial to the students because education is a basic need. Dog. Education is a basic need. Mamano, we have a right for education. Negidi Romo, yes, but Karomono will not produce gimane students duaro. To Romono will be null and void. Koro one Romono okdi konyo gimano wacho ni ande kanya tend piny Kenya okdi winjo gimano wacho mar number 1 fee must be lowered. Iya Balarian, wadhi kanyo, Comrades Power, Comrades Viva. Wadhi wang'enya ati Comrades Power pek mologa Power stay kai. Mar Nyasaye maduong' kende lakini romo no ne ber. Lakini koko timo gimane students dwaro mar student leaders no koro wanoke gimane giwacho nikech no gikono wa. Ero kamano iwacho kanyo yo makare kiwacho ni ero gidhi bedo kanyo ka giluwe yo machal nare nyakoro moge jwangi wacho ni ati Comrades Power no is the second power after God given power. Mana ka giwacho to Rosso Lang nigi paro mpogore kod chero duto mosebedo kwa dhi nyime ka Rosso mana lero ng'ekse. Mokwongo gimanya wacho ni kaka ne Lennox ochako wacho kan chon kanyo ne yudo ka education ne gi joma yude to wadhi wachopo kamoro makoro jite nyalo yude to kaka wachiko ni kuma koro school fees ochopo 100,000 chalo ka gima koro oneness mane wan go equity mane nikech kata ka wane school for example ka wane Mbalariany Machakos yudo ka ng'ato nyisi ni ngine na somo alliance indi nyisa ni amba somo Pierre Got to lakini wan kate school fee be wachulo mana ma wachulo ni to sama koro osechopo ni yudo ka ochopo kuma ka janyuol ni ok nya yudo pesa ni nikech bursaries gi okane ka inyalo depend on gi ahinya ochopo kama koro ka janyuol ni ok nya yudo dhi chuno ni ok idhi donjo koro somo kendo dhi bedo mar joma nigi pesa to mano gima okane ka ber nikech kaka owacho en one give freedom of like en gima one gi rights en gima onego en kaka basic need en gima onego ayudi koro onego school fee no odog piny be kaka wacho ni Comrades to ko amua ni wuok oko to ubro neno marach koro
Yeah, kasto paro mana mar student leaders no. Kaka wacho no, the status ok rach. Mano ber ahinya. To be nitie gima wadhi yudo kaka gidhi status. Be nitie loso moro ma gidhi bedo go, be nitie results ma wadhi neno, be nitie change ma wadhi neno. Koso gin gidhi timiyo gimargi gisoifuku to wan pod wachandore. Onego bed ni nikech wane ma wayiero gi. Ka gidhi kuchuchu, onego bed ni giwacho pachwa. To pachwa en ni fees odog piny. Ka gidhi kuchuchu, onego gi represent wa, ok onego gidhi gi pachgi. Koro kata ka gidwa dhi kamano, onge rach, en mana ni koro wan wadwa neno results. Mane gima wadwaro. Results ma wadwaro ni be ka wayudo, to be ok bi neno wa ok, wabiro mana bet e class to wasomo. Ka result iwacho ni mano mane dwaro, ahinya maduong' ahinya mantiere oko kae. Kapok adhi ir Emily, nitiere ote moro kar ka. En ote moro nyakwara moge jwang' madarango ka kia ka wayude mbui mano ote mara Morino Kal. Obiro kanyo ka okalo SMS line no mainari adeka uchielo nono to kata kopogore gi mar Morino Kal. Nitie machielo madonjo kar kae man Perez Otieno. Owacho kar ka ni owada an adhi manyo basari ne nyikwaya makie ne awuotho to ne ok ayudo. Koro an awe wach basari imiyo mana joma ong'e. Ipo ni mane kama geno duto osedhiye. Jotwak mano kokang' omiyo paro kutene kaka inyalo lok gigi duto. Nitie wach bende mowuok mano kuom duol no ma ochung' ne rango kaka ikeyo omenda mopogore ka asom no kinde mabiro kar kato sani asoma ne ote mano mar Morino Kal. Owacho kae kamae, owacho ni please nyis jonyuol gi nyithindwa ma oluonge universities and TVETs mondo kik giwene fese gi lal kamano. Kitimo mahino gi report e college kata tek kamano, wacho ni gitima tima mahino gichopi, wacho ni asai biro yawo negi yore mago maga chulo negi fees. Loan bende kik chunygi ol ma giwe ma ok gi apply. Emily, giwinjo kanyo koro ke Morino oro ni ote no kanyo gi jua duma moko mano sewe loan ni. Aya, wacho gi nyisgi ni piny tek, but taking the step of faith dhi loyo negi lweny ni. Mano ote mare kar kanyo kaka ochiwe mano mara Morino Kal, mano ote modonjo kar kanyo achiel kachiel. Angwane ane kanyo achiel kachiel. Hannington Oguk achiel kuom jotend jopuonjre nen chuka kata sani wacho ni watching live from Embakasi East. Wacho ni reject new funding model. Kono gimomiyo dani wa reject Oguk. Ndikno ndika kanyo kendo mondikonwa gimomiyo idwani mondo mi ogole. Ang' duok paro kata ote mara mano mar Morino Kal. To sani ntiere jatatije mano mar Universities Fund. To ma en marwa waduto mondo mi wawinj mondo ne kama oda bedo kode kwa rangi achiel kachiel. Owacho kar kanyo ntiere loan moheo jok ma oseoro kwayo. Moheo 1,127 kod 7. Kai wacho ni ntiere appeals bende marom 10,000 mago mosechwal ni an ok adwa bede band 5 nikech gima chalo kama. Ang'i konwa ne kanyo kaka entiere bende Rigo Batsong. Machielo bende mowacho karka ni weche mag free education. Wacho ni process ni nyaka kale od bura malok chike machalo kamagi. Wacho ni sani bende neno kaka universities nyalo review cost magi mag programs mopogore opogore. Leno oksangi kona kuom ranyisi engineering, how costly is it? Nyaka sani nyo bedo ni opeke yo machal nade weche go mag chudo mano ka gintiere kar kacha. Wacho ni onge nyathi mora mora madhi bedo turned away ko report e school. Wacho ni wach maduong' ahinya mantiere ka en weche gi mago mag banding kende modong' kar kae. Banding ni chieng' mibo apply buko ni kanyo ni ne band 1, ine band 2, ine band 3. To sirkal bende yango kar ka ni mano kosige kano loso jatend jotije sirkal. Owacho ni jopuonjre riambo. Wacho kanyo ni wacho ni baba ni kata mama ni en peasant farmer. Mondo mikete band 1. Kagirango to wacho ni adieri mar wach bende onge karka. Wach mag jonyuol mondo mi owuog oko gi jopuonjre mondo mi odhi okaw applications gi. Iwone ni gimoro mayot mondo japuonjre owuog kata ko onge fee. Odhi school to report gi geno makaka Morino Kal wacho. Emily. School ok inyal dhi ka ionge pesa moro amora. Kan sure ni nyadonjo ka pesa onge. Koro application to inyalo apply ka in gi geno ni ibro yude. Kaka an to koro adhi apply but ok sure na adhi yudo help. Geno lal nang'o?
nikech wacho ni inya donjo kata gin gomenda matin no koro ki oro kwayo ni to ayudo ka sir moro nyalo biro en geno malal ni sir ni ok dhi chopo koso nya beno dhi lal kumoro pesa no kane ka dhi chopo mibadhi ng'eny Kenya e yore mar somo kae nikech iyudo ka pesa gi imiyo nyithi jonyalo ema yudo pesa help gi ahinya gi bursaries to nyithi joma ok jonyalo gi ok yudgi kendo kata ka giyudo gi to giyudo gi matin ahinya. Erokamano ahinya. Kama gintiere Miriam odoko mana mar jomoko kende madhi yudo thuolo mar donjo kuonde mag tiegruok kata mag yudo sir mar omenda donjo e sikul kaka iwacho ni indhi adhiya idhi chopi i present yourself to wacho ni chopi onge gama dhi riembi to wach maduong' ahinya mantiere ka en banding yani gima nyalre koso nya bedo ni koni gima opogore kama intie mbalariany ma intiere nya bedo ni mar ji giwegi. Ing'eni mokwongo nitie gima iwacho gi dho wazungu ni action speak louder than words. Ok diwacha wacha gimoro ting'eni into kinya tima ng'o okinya time. Kata giwacho ni gidhi yie ne ji ni mondo donji school ko kichulo fee accommodation be me for free. I don't think kamano en gima nya bedo possible. Nikech ere kaka Vice Chancellor cha dhi yie ni donja e class kacha cha ibeda ni ibet lecturer puonji nono school be ininde nono kamano it is not possible. Onge ng'ama dhi yie ni mano gima I don't think it is even reasonable enough to think ni nyalo bedo. Asto gi kaka be iwinje ni watch bands no kata gi anda udwar ng'eyo ni giwacho ni idhi mi loan ni depending on yuto mar janyuol ni donge awinjo ni nitie band 1 band 2 band 3 band 4 band 5 ma are band 1 ochako gi joma yuto gi ni piny kabisa nyaka jomoko koro ka ja band 1 awinjo ni ja band 1 ichulo ni 70% to janyuol dhi chulo 5% ma 25% en loan donge an gi an example an gi osiepna moro wuoyi moro ka onego odonji school Moi no kono ani odhi timo ni nursing medicine kineno fee ne kende to penjori ni idhi somo to ma indi seche go okin kendi misome school okin kendi maine mbalariany iyudo kata ni janyuol nitie gi nyithindo adek mantiere mbalariany koro iyudo ni kaka en for example no apply oketu ni mondo u apply process ni te donge i apply process no te indiko yuto mar janyuol ni o expect ni kadhi karach kode to nego donje band 1 kata band 2 to kani duogo oketne band 4 koro openjore ni ma en no se wacho ni enoko dhi school nikech koro danyiso janyuol ni ang' ni chula 100 and something thousand ayu janyuol okone ka janyuol dhi bedo kata able timo gima chalo kamano nikech seche moko iwinjo kata ni janyuol chamo mena dala ang' no chula 100,000 ni of which aneno kamano dhi kelo a lot of stratification of classes nikech idhi do ni dhi kelo gimoro mane timore chon cha ni nitiere joma nigi pesa nitie joma onge godo ido ni ng'ane koro nenore ni anan dong achulo fite anachulo pesa in poki dong kata sani dong kim school ka penji dhi ka idwa tim dong ok yindi ga mondo tim ka poki chulo fite tinjo ka ng'ato nyise ni poki chulo fite kare ni timango ka koro 20 mane wachulo to ng'ato koni kamano to koro kochopa 100 to odhi bedo nade koro aneno ka gino magi wacho ni ng'ato dhi school no dhi obed school no bok do bed possible as such kaka de giwache no nikech odhi kelo odhi kelo okaneka en gima nya bedo possible. Erokamano Miriam. Lenot chal mar somo e mbalariany gibiro gi nengo mopogore mane kama Universities Fund wacho ni costing mag course ka course e gimoro monego bed ni ineno ni nengo course ka course ikete kama chal nade review ni moko en telo mokwongo mabedo ka kidhi time nengo mar engineering nyabedo ni malo tuk moloyo MMU weche mag form nyabedo ni malo moloyo course kaka itime bende tuk e kin mamoko mantiere karka ikoni ni kaka fee mari ka intiego matin idhi matin okanyo kata kionge go tichopi onge ng'ama idhi riembi e diere mar wach mane matimore kata kama intiere kineno jok madonjo ang'e ni moko sechako donjo e sikul kinde ma olosengo. Erokamano. Koro kata kapok aduoko mano
Ng'eni bing'e gimomiyo noket school uniform. Ni ji rwako uniform. Mane rwako piny Museni. Ka ji pod nie primary. Kendo ka ji nie secondary. Uniform noketi mondo ng'ato ka ng'ato kod ibed gi ng'a somo wich koro kanyo kathira wich ema koro goli oko. Omi ni nyanwang'o ka nyathira moko di nega gi sup motimore marach. To nyathi ng'a momuoch teudo ka bet nege pange gik moko. Koro uniform noketi mondo ginene. Koro mondo somo be odhi maber. Pod obedo uniform throughout. Bedo uniform nyaka kaka ichule ku obed uniform. Koro ka adonjo e weche mag banding kapok aloso engineering ni matin. Banding ni ing'eni en gima rach bedo mamor ni dhier. Magi madhi kelo dhano dhi laro dhier Kenya ka mpok odwaro no. Nyaka ramoko dhi wachna na dhier. To dhier no be kisedware tibedo bende ng'amu dhier kama. Koro banding ok dhi bedo maber. Kalonde onje wach mar engineering. An kasomo engineering higa achiel onego achul 657. Ya medicine onego chule gimo 700 kadhi mbele. Koro kinyisa ni ero ajaband ginene. Ajaband 4. Kech wuonwa nopuonjo choi igni mag paraboro kuche. Nentie payroll. Ichulo na kata 10, ichulo na 5%. I mean, achulo 5%. King'iyo gino pod ng'eny moloyo pesa machulo sani. E old funding model. Sani yudo ka chulo 30,000 e higa. Katimo kosi. Kimiyo kiko kwano 5% mar ma. Odhi biro pesa mokalo kanyo. Pok imede lab coat. Pok imede safety boot. Pok imede T-square. Pok imede set square gi French cuff. Gigi te kiriwo te. Kidhi ka dakteche bende king'iyo gik madwaro. Course mora mani gima dwarore. Tinyisi ni this school no. Sami don king'iyo joining instructions, inyisi ni onego ibed gi ma. Tidwa ni dhi nono. Giko mar new funding model en jomodhier mogik dhi medo dhier nikech gidhi bedo gi loan mang'eny mogik. Mani giko mar funding model. Koro kwanono gini, wang'ino ni giko mar wach end game en ni jomodhier dhi dong' jogope. Jomidhi bandhi. Joma jo pesa dhi bedo maonge gowi, gini gidhi adhiya. Mani giko mar funding model. Mondo jomodhier odong' jomodhier, joma nigo makata ka nyichi dhier to konyi tinwang'o tich. Po idong' adong' dhier nicha nikech loan michulo ng'eny moloyo ma ng'ama ramoko chulo. Erokamano Lennox Onyango. Nyakoro mogo jong mane chal mar wach kama intiere ndikonwa miwane paro mopogore opogore. Aduogo ka kod Steve Ray, Rigobert Song, Rose Olang, Miriam Achieng kachalo koda ka Emily Auko. Twak masani nyakoro mogo duogo ka bendo wawinyane gik matimore county ma Kisumu, county ma Kisii kod mamoko mabedo kolu na odiochieng' ma kawuono. Wakawiyo masani ka waduogo twak dhi nyime kik dhi mabor. Come back again, Selector. Nostalgia is the name of the game. Join me, Anita Mbuya Damiano and Terry Mikamba every afternoon from 1 to 4 p.m. on The Rewind. Hot 96. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial *811*402# to get blessed.
Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi $603 kende koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani kikeloni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 0708 357 201. Ligi imerudi. Your favorite team na players wako back in action. At Shabiki.com, kila siku ni siku yako. Weka beti yako ya 49 bob more on at least 3 games na ukamate free bet ya 100 bob leo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jacom Dwawacho. The opposition nothing nyake Supreme Court ngewe abatieki. Onliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak magora til piny. One was gore no opposition. One was gore no opposition 50 years. Mae ukiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nusu tieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono ko moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwa rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kodo hala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. People's power! People's power! Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasikwiri ni okan mama ukicheki lunga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Nyakwa Ramogi jong machiegni kendo en mor marane podi kete karka chenro en mara mbako romo weche thoth ahinya ta winjane mokwongo gik matimore kaunti ma Kisii wasingo ni wakawo
paro mawuok kone mopogore opogore. Crispin Otieno ni kaunti ma Kisii kinyima kawuono dano tudre kode kono ne chal mar wach sekta mar somo te gik mathoth matimore, weche mag omenda, ng'anyo mag jopuonj, chal mag ng'anyo mag jopuonjre, kama gintie ka gikwedo new funding model kata kit siro somo mag jopuonj mbalariany, jopuonjre mbalariany mopogore opogore. Crispin, mane muikonwa kinyima kawuono KI kaunti ma Kisii? Oyawda inya Cleophas awinjo makare kane kaunti ni ma Kisii. Nadwa ni mondo alos kod jopiny kod jonyuol e weche maluwore kod somo. Ang' ni yien alos kod mano dho Kiswahili mondo awinjre gi jowa makoni. Naam, hapa nipo katika kaunti ya Kisii tayari kuzungumza na wazazi pamoja na washikadau mbalimbali katika sekta ya elimu, hususan kuhusiana na masuala ya ufadhili wa masomo katika vyuo vikuu. Na hii leo asubuhi nataka kuzungumza na baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Kisii waweze kutuelezea tu wao wanazungumziaje kuhusu swala ambalo limeibua hisia mseto kutoka washikadau mbalimbali katika sekta. Itakuwa nikianza na wewe hapa, kisha tuzungumza na vijana. Tuambie unaitwa nani, alafu kuhusiana na mfumo wa elimu ambao serikali inajaribu kuweka kwa sasa. Maoni yako ni yapi? So kwa majina, mimi naitwa Albert Ratemo. Mimi ni mkaaji wa Kisii County, na kusema kweli lengo letu na nia yetu ni kuona kwamba watu ambao wanasoma wanapata nafasi ya masomo, na zaidi kama serikali inatoa hiyo pesa ya kuinua masomo katika sehemu zetu tunakokaa, hii inakuwa vizuri zaidi. Lakini kulingana na vile tunaona, kwa kweli hii pesa hata kama inatoka haifikii wale ambao ni maskini. Unapata hii pesa inarudi kwa wale ambao wanajiweza. Tukichunguza vizuri, sisi tungetoa maoni kwamba hii pesa ikitoka ipate usimamizi mzuri na mfumo mzuri ambapo ifikie kila mwananchi ama kila mtu ambaye anahitajika. Hiyo ndio mimi ninasema, na watu waweze kushirikiana sana katika hili jambo. Na ukiwa kiongozi, ikiwa we ni kiongozi labda mjumbe ama MCA, fuatilia na usiambie watu hii ni pesa yako ya mfuko wako. Sema hii ni pesa ya serikali na hii ni pesa ambayo inafaa kusaidia watu wote ambao wana uwezo wa kusoma na ambao ni maskini. Asante sana. Na wewe kama kijana, labda unahisi kwamba serikali inawapokonya muda ama nafasi ya kusoma wakati huu kuhusiana na mfumo wa ufadhili? Naam, kwa majina ni Nyakundi Dickson, mkazi wa Kisii. Ningependa kusema serikali haijaweka ile mkakati mzuri au mwema kwa vijana kama sisi, kwa sababu hizi pesa zikikuta huku juu zinawekwa vizuri, zikifika hapa chini zapotea. Kwa nini? Kwa maana kuna hii kitu tunaita corruption, imeegemea upande wa serikali sana. Hawajui chinzi ya kuweka hizi pesa zifikie wale watu wa hapa chini. Sana sana tuko na watoto mayatima wamefanya vyema wakapita wakaenda chuo kikuu. Tuko na watoto maskini kabisa hawapati help kwa sababu hao matajiri wanatumia pesa ili kuongezewa pesa mingi. Mostly unapata mtu analipa, ukienda kwa ofisi unaambiwa toa kitu kidogo ili uongezewe. Sasa huyu maskini yeye hana chochote, hawezi toa chochote, na huyu tajiri yeye akona kitu anaongezea. Ndio maana hii mfumo haitatusaidia. Na jana niliona CS aliongea kuwa hii mambo na pasari ziwekwe pamoja zisaidie watoto wa shule. Hata kama akiweka hivyo, kama bado watu wako na hii tabia ya kupokonya pesa kutoka kwa watu maskini, bado haitafanya, kwa sababu bado hizo pesa haziwafikii vile wahitaji. Ni vizuri tu wajaribu kutafuta mbinu mwafaka ya kusaidia ili jambo. Shukrani. Hebu tuambie kuhusiana na university funding model, wewe maoni yako ni hapo? Asante sana. Kwa majina ni Emmanuel Memusi. Mimi ni mkazi wa hapa Kisii. Kimasomo nyumbani ni Narok. Ningependa pia kuunga mkono wenzangu walioongea kwa kusema kuwa hongera kwanza serikali yetu kwa kutufikishia yale mahitaji yenye tunaomba kama help. Huko juu mnazipanga na zinakuja, kwa kusema kweli mnaonyesha kwamba mnatusaidia, lakini hatuelewi hapo katikati ni nini kunaendelea.
kwa kuwa unapata tunaambiwa ati mfumo ni connection, kupata pia help ambayo inapaswa kuwa mwanafunzi kutoka familia inayojiweza ama familia ambayo ijiwezi wasaidike. Tungependa kuomba kwamba Ministry ya Education na yoyote ambaye angeweza kusaidia kwa njia moja ama nyingine, ni kwamba hizi pesa zinafika, lakini sisi kama wanafunzi ambao tungepaswa kusaidika na ama kuwa beneficiaries ya hizo help hatuzipati. Tungeomba serikali ituchunguzie na itengeneze mbinu mwafaka ya kufikisha hizi pesa kwa mwanafunzi ambaye anajiweza na yule ambaye hajiwezi. Asante. Asante sana. Haya, tusikie kwa wazazi wawili hapa. Kwa majina mimi naitwa Justus Orondo, mkazi wa Ogembo Town. Ningependa kutoa maoni yangu kama mzazi. Kriteria hii serikali inatumia kupeana hii pesa kwa wanafunzi haifai. Hata sijui walitumia nini. Kama mtoto yangu anatakana kujiunga na Masinde Muliro University on 29th. Amewekwa band 5. Band 5 ni ile familia matajiri na mimi sio tajiri. Kwa hivyo ningeomba serikali waangalie ile kriteria walitumia. Walitumia kriteria gani? Kwa sababu wameniweka kwa ile familia matajiri. Mtoto yangu anatakana kulipa ile wanasema res needy. Kwa ukiangalia yake. Maoni yangu ni hiyo tu, nasema wabadilisha. Asante. Tupate kwa mama alafu ile kwa karibu mama. Wewe pia tuambie maoni yako ni yapi kuhusiana na mfumo wa education ama university funding. Asante sana mtangazaji. Mimi kwa majina ni Grace Ngala, nimetoka sub county ya Bonjari, sub county Kisii South. Mimi kwa hizi pesa ambao serikali inatoa ya help, ukweli wametafuta mbinu ya kukula hizi pesa, na pesa hizi zinalenga wale wazazi ambao tuko chini. Kama mimi ni mama mchane, niko na watoto ambao wako university, watoto 4. Nimejaribu kuapply hii help, haikuji. Watoto wangu tumejaribu, haichawahi kuja. Sasa sijui wale ambao wako nayo hiyo pesa ikikuja ndio wanapata hizi pesa, na itakuwa ni laana sana. Kama president wetu mahali huko unasikia tunalia sisi kama wa mama wachane, tunalia kama sisi wa mama maskini. Hiyo pesa tupate priority ya kwanza, watoto wetu na wao wapate kubadilisha historia ya michi yetu. Asante msikilizaji. Asante sana. Haya, tukimalizia kwa ufupi. Kwa ufupi, asante sana Crispas kazi unafanya hapa Kisii. Mimi kwa maoni yangu niko na mtoto ambaye anajoin university. Kutoka huko juu vitu itakuwa iko sawa. Naomba serikali ifuate kitu inafaa ya kwamba ifuatilie hadi mashinani. Na kitu kingine, hao wanafunzi walijoin ama unapata mwanafunzi aniandika kama babake ni mkulima. Sasa serikali ikachukulia kama ako na eka ama ako na ng'ombe anakamua ama ni mkulima ambaye anajiweza. Mwingine anaandika kama ni mechanic, unapata ni mtu ambaye ako na kioski ama ya kutengeneza vitu ama kuunda magari, anaandikiwa pandi 4. So wacha ifuatilie, na la maana ifanye kitu ambayo inaitwa mashinani kutoka grassroots. Hata wanafunzi waweke kwa hiyo bandi, wawe kama viongozi. Ni mchungaji Pastor National Soro kutoka Kisii hapa. Asanteni Crispas. Asante sana. Haya, manaka kiwinjo no Cleophas mano dong kaka jo Kisii loso kaluwore record weche mag somo e county ni, miyo angne awegi kanyo kendo wamedo mana luwo weche manyien ama biro kanyo. Ang' nonyis jowinjwa gigo matimore e county ma Kisii kaluwore kod weche motenore kod mag somo ahinya e sechegi makoro jonyuol chano mar jopuonj chano mar dhi gomo, kendo jopuonjre bende chano donjo balariany mopogore opogore e thur ka kinde ma pod weche medo mana nyuolore koni kod kocha. Kok kamano ang' nawegi kanyo, aduoko kendo iri Cleophas. Erokamano ahinya Crispin Otieno, ibago twak e yo makare, kendo wawinjo ywak mag jonyuol hie to gin
mage wawe mondo manyo weche mamoko bende timore county no ma Kisii. Nyakoro moge jwang' mano Crispin na Otieno kendo lero kanyo yo makare. Nitie wach mantiere kar ka kotenore kod weche mag omenda na lieko ni mana kacha gigo mano wacho. Wawinya ne sani kaka noloso achiel kachiel mano Munari motelo ne kanyo Universities Fund mondo winya ne chal mar wach to en mane ka to bang'e wenda uchel ne studio kar ka ngaduoga yud wach mogik kotieko twak. We have already processed over 127,000 loan and scholarship awards. We are in the process of evaluating the appeals that have already been in the process. As at yesterday evening, over 10,000 appeals had been processed, and this shows that there are many Kenyans who are still interested to ensure that they are banded in the correct band. This is a continuous process, and our aim is to ensure that we place Kenyans in the correct band that they are supposed to be in. We will continuously update and ensure that we do this. What I would want to let the students know is that they should not give up hope. The universities have been very cooperative. All the students who were expected to report, or the universities that have opened, no student has been turned away. Wanachal marwach kama entiere. Adwani kama kora yude weche mogik mwadhi bedo kwa tieko godo ka achiel kachiel. Gik mwacho kar kanyo kod paro koteno nyaka gi ng'anyo mag jopuonj mantiere kar kae. Ayud paro ka chako kae kod Emily. Emily paro ng'eni thoth no tieko kwa wawadhir Steve Ray kato bang'e anga bi kori kone koro ka wach mogik. Yes, Steve Ray wach mari mogik dhi bedo mane kotenore kod weche mag chwalo omenda ne mbalariany pek ma jopuonjre bende yudo an gi thuolo matin ahinya kae to watieko kimedo gi wach mari mogik ng'anyo mag jopuonj bende nika. Erokamano. We achak gi ng'anyo mar jopuonj. Ker nowuok kodhi loka to wacho ni koduogo to duogo gi pesa ma serious, pesa mang'eny kabisa. An chandruok man godo ni ker kodhi ga oko kata samora mora mowuoyo e dho nam kata kumoro mowuoyo e ndara, wawinjo billions ka bedo mentioned kendo iluongo nying pesa gi, but wan kaka wantiere ground kae ok wa feel effect. Idok e school pesa no gol maru marang'o kaka winjo kaka ni temo nyiso ji pesa mowuok noa from treasury mantiere from president bursary mantiere county bursary, but ka pesa gi te nitiere kendo kaka iluongi with the names of billions, why don't we feel dakwa bede gi yot marang'o mar chulo pesa ni. Kasto mar ariyo kwa dowo kende wach mar bede mbalariany kaka wan inyiso nyathi skul ni wuoga indhi adhiya idhi somo otek nikech ere kaka idawuok idhi somo ka ng'at mantiere iye kanyo to ok tim penj nikech onge pesa no, en to nosedonjo entiere iye kanyo tiwinjo ni odifa tam kata 2 terms ng'ato osedifa tinyiso ng'at ma pok odonjo ni idhi timo nade, idhi donjo. Engineer no watch about something amba timo engineering. Their requirements kende maka pok idonjo e school, requirements mantiere ka pok idonjo e school, they worth almost 50 to 60,000 mondo mi bed mi yud gigo te mitimo nade mi tingi e lweti. Koro seche ma inyisowa ni somo idwa duok piny ni ere kaka odwa dok piny, odwa duogo nang'o. Kasto kachaka adwa somo gimoro kae wea katieko wea duoga ne adwa miyo ji okatim laws, but I found this kendo apani ober asome gizunga loki gi dholuo. The Basic Education Act in 2013 guaranteed the implementation of the rights of free and compulsory basic education, part 4. It provides the establishment of pre-primary, primary and secondary school, adult and continuing education center, as well as special and integrated school for learners with disabilities. Casto Odimbele Kanyakwacha Article 29 Wachonia provide that no public school shall charge or cause any parent to pay a tuition fee or on behalf of any pupil in school. Admission fee is prohibited. Casto Otiko Kwachonia a primary and secondary education is compulsory, and any parent who fails to take his or her child to school commit an offense. Inyal make. Guro kisomo ginite at the beginning wachoni even adults one rights to have that free education. Magi mano bedo past 2013. Angomi nyaka kawuono one tier it's 11 years later still court
still the parliament pod ok dwa make mondo timre nadi mondo bedi erokamano ne mago eman godo ase mondo bed kod erokamano ahinya ilere yo makare antie kuom Irigo Batsonga ayudo wach mari mogik bende kotenore kod waseloso mathoth e weche mag mbalariany gi ka ida medo more wiye kata gi ng'anyo mag jopuonj. Erokamano. Gima anya wacho ni ng'anyo mar jopuonj kene kik dhiye. Jonyuol nyaka umung'e nyati ng'anyo ni umbe dhi konyo koro wakonya ti jopuonje jonyuol owuok e ng'anyo mar jopuonj. Wambe kaka nyithi university wachano ng'anyo mamano ok en siri kendo wasekete yanga. Wachano ng'anyo kendo wakwayo jonyuol kod students te ni kada tend piny Kenya ok dhi winjo gima wadwaro mondo oket university affordable, we will go to the streets kendo wadhi ng'anyo kabisa ng'anyo mapok nodwaro ne piny Kenya kae. Mamano timore kar ka maka ne mana rehearsal. Koro agone wuon wero kamano wuon to Manason kuom chopo kodanya kar ka bedo gi nyithindo adek university ok en gima yot. Koro agone wero kamano akwayo ji duto te ni wadhi ndiko notice kendo wadhi golo barua mar ng'anyo. Beduru kanyo kendo urit barua no kabisa. Tarik 2 dwe mabiro wan gi ng'anyo mar atari. Erokamano ahinya wabolowe kaombe kaka Ramogi TV. Rosolang, wach mari mogik. Wach mogik ma an go en ni parona gimoro aparo ka kar banding kae aneno ka jokisi kanyo jonyuol ywak ni iketogi e banding marong. Ng'ato yudo kokete band 4 kete band 5 to onge kata nyalo. Ok ang'eyo ka ginyalo kete mondo bed kamoro ma medium mondo bed ni kata ka ji te nyalo yudo certain amount to dhi konyo jogo ma onge nyalo ahinya mondo gi pesa gi mag koro giyudo dhi medore. To mopogore gi mano ng'anyo mar jopuonj ni adier en ni odhi hinyo nyaka jopuonjre nikech ineno ka ma koro term 3 gidhi timo exams. Koro ka en ng'anyo to wawuogo oko wate kaka Songo wacho jonyuol be wuogi wariwre mondo sirkal bongi kaka ginyalo timo mondo jopuonjre kik hinyre nikech gidhi timo exams. Ma kok kamano to sirkal onego ng'iya kaka gidhi konyowa mondo somo obed abeda a basic need gima ji te yudo nikech mano e kaka onego bedi. Koko kaka ginyalo reduce school fees to gitim kamano. Koko kamano to ng'anyo ma wasikwa ng'anyo ni be ok ober sate. Koro ging'i kaka ginyalo konyowa to en mana mano ma an go kawuono. Erokamano ahinya Rosolang. Wach mogik mari Emily kotieko. Ana wacho ni kaka students osepango mar ng'anyo mondo fee obed reduced. Ana ni asiro gi kanyo mondo giwuog mondo ging'any. To ng'anyo mar jopuonj to dhi nyo candidates mag form 4 specifically. Koro ka jopuonj dhi ng'anyo, students bo ng'any gi parents gi duto. Erokamano ahinya Emily. Wach mari mogik Miriam. Adong gi thuol ma dakika achiel kende ma ang' upoge kanyo kod Lennox. Koro ang' ne kaka ichiko dakika achiel ute ji ariyo. Gi kian to aneno ni somo onego bed gima ijiwowa ni mondo wasom. Ok onego bed ni imiyowa ni chunywa ol. Wabedo gi samuoyo mar somo. Koro gi kian to kar bands kae debed na maber ka de giduoka watiya gi funding levels moko mane watiyogo molo bandings mantiere gi nikech be dapenj gi ni en yo mane modhi ng'eyo ni janyuol ni yuto kamae to mai yuto kamae mondo ketie banding ma correct. Koro and debed ne maber na mana ni mondo ne duok ji e funding moro cha nikech ma bok bed reasonable kaka de bedi. Erokamano ahinya. Lennox watieki. Erokamano. Number 1 odhi beda kire keke mar ng'anyo. Number 2 jonyuolo ae tuk udo. Number 3 school universities chandore. Onge kaka inyiso visi ne okela ntende gi bomegi moro amora. Mano gima ok nyalre. Mogik out appeal miwacho be. Wakia ni giko mar appeal no en ang'o? To ki appeal to tami. Ki appeal to tami. Koka watimo nang'o? Koro tuk udo eni jonyuolo weketo wiye gi kuoyo. To giparo ni rach osedhi. Pod dhi bedo marach mbele ka. Koka kamano to apane nyaka duok erokamano. Bedo chieng' machielo. Erokamano ahinya wabedo thuolo mar twak. Bende wacho ni dhiuru e sikul
oriembu kanyo, then we pick it up from there kaka jonyuol. Chances go kikwe lal kamano. Murino kal podo medo orote ne kanyo kaka machielo oguko wacho ni wach malita nyani government golo education subsidies alafu keto course manatimo ka en 40k chopo nyaka 1,300 1,200 ka gintiere karka ka koro sani gowi mar help mane ma range between 200k to 300k ema tek chulo nikech graduates onge tich ngama nigi gowi mohingo kanyo to dhi chulo nango wacho ni reject the new finance of finance wacho ni funding model mano kamiti sizalo wacho ni kilo ambassador wach milio dhiambo mar bazaris ni ochoke agulu achiel nikech jogi honestly koro frustrate jonyuol gi nyithindo owadwa onego donje sikul kiny pod wakia kata kaka bro chalo also wakwayo sikunde ka giyie to giwe nyithiwa donje sikul kapod waloso wechegi mane makelo wegi kwero kamano kuom ndikonwa erokamano Crispin Otieno kuom bedo kodwa kwa e county mano ma Kisii gi jogo duto mochano wechegi duto kawuono mokelo nika e kiru machielo mano ma osebedo kanyo kata wa e rango ni chendo osudo yo makare ruko mana e Nyasaye mondo gwedhu oromu rodu chieng machielo chieng wuok tich ka kelo nu chal mag weche mopogore opogore rupinyi koting'o nyaka weche mag tuke nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanyo kwar mokeo nyaka chango bed gi weekend maber tim gino ma chunyi ohero tainya ka chunyi ohero pako Manchester United orome weekend oriti masani Weekdays for Afro beats and good vibes. Yeah, boo.